Joot ma nigi geno mar dak e ngima maber. Japesa en ng'ama ipako kata okoso. Orateng' tikes mani wang'e lando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani? Nyaka kwayo jirani sukari. Nyakochia ijoga ka. Ijoga ka en aena ni pok anyisi ka. Thank you. Chenro moro amora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono? Chief dhi kaka odwaro to bende pod obiro mana dhi kaka odwaro no. Wuo gi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. In e jalwet nyakochia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi e Nyarkochia. Tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno. Tumejuana muda mfupi na yeye, wiki moja au mbili sijui. Nilipomuona nilijua ni yeye, sababu mimi na feel tumejuana milele. Shida moja ni kuwa nikijiba kwa urahisi sitapata heshima. If I act like a queen, he'll treat me just like a queen. But if I act so cheap, then he'll treat me so cheap. Nikimuona, eh, waweza dhani mimi ni fala. Nikimuona, eh, that's when my heart skips a beat. Nikimuona, eh, waweza dhani mimi ni fala. Nikimuona, ona, yes. Stranger, you may say, aha, eh, See, baby, now we are two in one. We are two in one. When I'm away, you call on me. I call on you. Nikikumiss na come through. Yeah, to pick you. 'Cause baby, now we are two in one. Yeah, we are two in one. Oh, na, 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 na. Eh, na, na, na. Oh, na, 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 na. Eh, na, na, na. Yeah, nikiwa mbali siwezi concentrate. Oh baby girl, you got a hold on me. Tuko hata kidogo tani every day. Baby, wacha mchezo, hebu come my way. You make a grown man sad for sure. Kau utajua mami now you know. Ukiona miwani shika mo. Ndani ndani mpaka kwa roho. Oh baby, come slowly, go slowly, yeah. My electric shock won't shock you. Come slowly, go slowly, yeah. See baby, now we are two in one. We are two in one. When I'm away, you call on me. I call on you. Nikikumiss sasa hapajulikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuae anavyosuka, anavyopita, si umdhaniae. Na fanani kabisa na fiksi anazofanya, akidanganya kwa kina, unaingia kingi unafuata, kumbe ana hela longolongo nyingi. Ya haya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Ya haya eh. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Ya haya eh. Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista tu, mikono juu. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east is zoo, I'm coming through. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo kat chembe kidevu, lazima ukae na chana zaidi ya wembe kama mwerevu usishangae. Mimi si kiongozi, napigania ukombozi na kama kooni zaidi ya jinamizi kwenye njozi. Nasaka haki, sio kilio cha samaki, machozi kwenda na maji, hiki kipaji sio bahati. Ndio akili yangu sio uwanja wa majaribio, neno langu linaongeza faraja kwenye vilio. Nafikiri nifike, sisemi tu nisikike, jasho langu linafanya malengo niyafanikishe. Niko tayari kwa heri ama kwa shari, jino kwa jino, kimwaga mboga na mwaga ugali. Maisha yenye kamari, hatari ndani ya safari, kichwani vina kama mchanga wa bahari. Huu ni muhimili, wangapi mnawabashiri na kuwavisha mataji kwa vina vya tafsiri. Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista tu, mikono juu. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini, kanda ya ziwa, kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa. Lord have mercy. Money boss. A wise man once told me, you are who you are. So baby please usibadilike, nakupenda how you are. Na kweli Mungu aliumba msupa, jue ndio mastaa. Wasikutishe na maselfie kwenye social media, baby tunaenda far. Right there next to you girl. Closer to you. I wanna be right there next to you, girl. Right there next to you. Ooh, baby, don't you worry, oh. Me know any true story, yeah. You got me, baby. Oh, baby, don't you worry, oh. Me know any true story, yeah. You got me, baby. You got me, baby. Oh, mami, don't dance no more. And I boy in attendance for yo yo. Njoo karibu mami, shike mkono. Ukiwa mbali nami nitaumia roho. Oh, mami, don't dance no more. And I boy in attendance for yo yo yo. Don't shike mkono. Sumira, I wanna be right there next to you, girl. Closer to you. Mtamwambiaje eti kuwa mimi nampenda? Mtamwelezaje eti bila yeye naugua? Mtamwilishaje kuwa roho yangu yaumia? Mtamwambiaje kuwa mimi najuta kukosana naye, kutengana naye, kuachana naye? Oh, mimi najuta kukosana naye, kutengana naye, kuachana naye. Oh, mimi najuta. Nilitega sikio mtaani kasikiza za wasengenyaji, eti yeye na yule wana uchumbaji, bila hata kujali au kuuliza maswali. Niliyaamini maneno nikamwaga kwa heri. Ila sinikadhaa, nami naliamini. Inside of you, a warm sweet feeling when I'm touching you. Oh, this must be love. This must be love. This must be love. This must be love. Like the Steve for other girls, they want to rival you. They confuse you, baby, but they don't compare to you. Ah, this must be love. This must be love. This must be love. This must be love. So lovely, so magnetic. You are magnet. So lovely, so magnetic. You are magnet. So lovely, you're so He got me going ooh, aye, aye, aye. Can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going ooh, aye, aye, aye. Can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going ooh, aye, aye, aye. Alinitoa tu pabaya, aye. Ningechomeka na fire, aye. Kama siyo jekundu kwa waya, aye. Sasa kila kitu fresh kama mala before we ferment. Na ngoja cheki what next. Amenipa hope kibao no flex. Amenibless na akaandika sosa. Sasa ni TBT siku za window shopper. So kila siku nafunga kangoma kumpa sifa mimi sitakoma. Ay, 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 can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going. Me nah fi tell you that you hotter than the rest. Me have it bad because you do it to me best. You don't know me need you more than me says. Looking never perfect, nothing more, nothing less. The thing you have, man, now where you get it from? Addicted, me woulda really love some. Just call me up, me nah go rush, but me a go come. You there, me, me nah lie long. Yo, you work hard for day. You do it better than they. And your gyal a come again, and again and again. Can't forget all your tricks. Anyway, now for you broke off the air. Wine pon it till you're dead. Become a cocky like a egg. You wine and ball and beg it on the way. Me travel the world and man them surround me. Some want fi hold me, some just want fi clown me. One thing me know, the whole of them want fi bounce me. And you can't believe me now, some of them ugly. Me can't believe how long it take me fi find you. But now you're there and me know say me like you. Me can't behave, me lose me sense every time. I walk me till me all a start to the wine. Yo, you work hard for day. You do it better than they. And your gyal a come again, and again and again. Can't forget all your tricks. Anyway, now for you broke off the air. Wine pon it till you're dead. Become a cocky like a egg. Tiwa Savage. Ole, ole, see him still in my heart. Away, Otumbe, Shole, Shole. Check out your my wallet, what day? Me love you very long, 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 long. Pass me your love like a ping pong, ping pong. 'Cause you ring my bell like a ding dong, ding dong. Ooh, 'cause this love ain't no go trouble no one. I know the feeling is strong, but you is a bandit. Never love another lie. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. We love you for a very long time. Long time. You love me when I get a dime. Get a dime. Me won't give. When me give you this, you give me that. Me girl so real, she not a copycat. Baby, wine it like that. Me love it when you giving me like that. Boomba, you are a blessing. You came into my life, no more stressing. Say the smile on your face seems impressing. Everything around you seems interesting. Do re mi fa sol la ti do do do. Take you anywhere you want, go go go. Teach you everything you need to know, know, know. Show you that I love you so so. Yali oh, For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. We love you for a very long time. Long time. You love me when I get to dime. Get a dime. Only serious candidates should come and holla. You don't impress Lili nyagi karo. Hey. Furaha kwako mama, furaha kwako mama, huzuni kwangu Lili, huzuni kwangu Lili. Hey. Ichera tek e Migori kanyo nyikendo osenda ndugu Nyasembo ah mano mar gi Judi abongo jakoyugi mosena Judi eh mano Judi Nyagem. Anguda wuod gi nyama mananguda para Kenya kwaro kil dokta amanyam Lilio lilio dowinja kaka dengo lilio lilio rabuda timinade mamanya ugenya kari sanda nango rabudu nyagi karo mamane nageno lili ringi weya kari sanda nango mama nyagi karo kendi timanade umbera nyagi karo kara timinade waniji ariyo lili nena yudi mama odaro mina chieng mama yei konya manyo nyako furaha kwako mama huzuni kwangu lili baro chando juda namo. Oh, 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 le général Jack Nyadundo. Ah, American Height Lady. Mano Sarah Nyanyakach. Love is beauty. Oh, enango. Nona mahedo na kimanyo lady kamanyo nyakatito singo mama. Paro nene chanda kimanyo lady japeri wuod gi Tony tagalagala manyo love. Jogo nyanya kach kachuo bedo mama winji duonda galagala sungega. Japero goyo sime wuon ngoma komanyo kigombo Kisumo. Sade kikanyo e wang'o nyango kamanyo nyaka Tito singo mama. Kirisenda jobi kimanyo lady tayudo nyako gudo bede mesa los. Aya kazungo nyaka Tito ejere am. Keni keni keni. Adula wuod kapuonjo chiko aya kazungo nyaka Tito singo mama na. Omore mahedo na kimanyo lady japeri wuod gi pendo tagalagala ywago love. Kanatieko budho wuon ngoma nakawo nyaka Tito buore. Pinyo kela jeme giri ndara nyathi gi to nadunda o. Hey. Sababu, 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 Sababu abe Sababu nasema tena tena nasema Chimoro unalaka ng'ato kinya wachwe kod pala Chimoro unalaka ng'ato kinya donge wachwe kod pala Oumo mbelo nyaungu tumo kodwa ano wachwe kod pala Poliso mako jomodiro wadigi nyamuang'e magachero Minamilo. Minamilo mano miel mane. Adhos kariembe ni mielo ga gigi. Hey. Mano dong kanonge. Disco mano kanonge. Kanonge ne lich. No ane badino. No ane badino. Wang'e badi. Wewe. Kolo kitambo ulikuwanga mzuri. Eh, na siku hizi Nani kwangi donje TV ka. Tangu nikutane na Lina Paramogi. Nimesharibika. Aparo mana day one mane Trevor Mbijo mi microphone. Omera ni muol. Kabisa. Ambi luonga ni Collins. Adhi tiyo gi nying mar Ajapinjarie. To adonjo ka an tija en mana go thum. Sani iloka jabelo. Polo kibineno. But Osara idhi medi. Labda uviu sasa. Osara utaongezwa. Okay. This year is your year. You fine? I'm fine, how are you? I'm fine. Happy TBT. Kabisa. Imedonjo ijadonjo. Imedonjo. Donkoro. Imedonjo. Hakuna kenye inanibambanga kama TBT. Kabisa. Juu unanikumbusha vile nilikuwa na tesa kitambo na hipster. Na tumbo cat. Hey. Tukiingia pale mbele kwa stage. Tony Nyadundo akiperform pale Nyamasaria hapo. Ero. Omera Tony Nyadundo imo ni mia ni dwa miawe siku lakini anyway. Kok mama wa manelelo. Desa niki ni an Jaote ok golero. Ne ento nogo mana thum. In idonjo kacha gi timbe ni. Ulisema hii ni kala gani? Hii hapa inaitwa mustard. Na sana sana inavaliwa siku ya TBT. Na inavaliwangwa na gold. Okay. Ukiona kama mtu amevaa mustard, usiongee mingi, unasema tu confirm. Alafu paba na kupanga. Hii yangu inaitwa donkey brown. Sorry? Donkey brown, donkey. Which color is that? I don't know, but inasikia Kwani kuna punda hapa? Donkey brown. Machiegni nyakoromo wangu. E chenro mar Mbak Ndalo TBT edition. Osema na moke kendo oliel match. Kamoro mara ma intie warwaki ni ibed kodwa nyaka giko. Waiko ni show mamit sana. Kawuono ing'e ni waparo chien. Ang'o minyalo paro chien kocha? Wadhi mi topic mwalose kawuono nyakoromo gi jwang' to mana bang'e. Iluonga ni DJ Kolo Instrumental. Of course TBT edition iluongo ni kama nene. Mana kaka ineno kuma intiere no endo pado gi kiparo ni ang'o gini. Noyudi ka intie kama chal nade. Yani mood mane ma oparo ni. Dibende ni sechego kaka nirado gi true love mamari mokwongo koso chal nade. Nambari 3 6 0 0 namba mar ote machok to Facebook page wayudore Ramogi TV mawene nitie koda tik noendo mano mablu. Adwa ni solo siepe mondo solo siepe, sol wede mondo sol wede. Inyisogi ni chenro sema moka yanga dereba en DJ Kole Kolo Instrumentals. An nyathi jungu anto to an boy to in maneno wa odiochieng' ma kawuono ni endi. Karibu sana ndani ya nyamburko mar mondo mi wachakane wuodhni kamoro achiel. Kok kamano luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Wafuone welo donge. Yes. Diana Kilo wacho ni DJ Kolo Mbak Ndalo liel match. Ni Diana Kilo kutoka Nyeri Asenyum in. Bukayo Messi Saka Jared wacho ni already in. Aurelia Brazil DJ Kolo Mosna Lina asedonjo Mbak Ndalo kantie Nairobi Lang'ata. Arito Belo Sidang. Aneno ka Eve Ted wacho ni asedonjo Mbak Ndalo aneno gi Vivian Kawantie Nairobi. Dorcas Wameyo. Linda Mwinya Kachirunda hiyo kiuno kabisa. Life is so short nyathi Nyakach. Mane midhi gologo pesa end month nyungo. Trevor Disto Pija representing Ongata Rongai Mus Makende ne Letitia Judy akiwa Oyugis. Thank you guys, asante sana. Eve Terry Lind be winjo thum maratari. Isaac Majiwa. Ndani flat hapo hapo. Orwa Liz Ramogi on fire watching live from Mombasa. Wah, Leni, you are killing me. Mosdakolo. Do not die yawa. Drazy Jones, mielo gike kona, Lynn Rundo awuoro but ubeyo na sana Rito Belo, asante sana. White Smoke, asedo Jechenro. Morino Kombocho no live from Migori. Mogi kaneno ka Ben Jabul mar Wiko Teng rwakna mama na Martha Min BT gi jaoda Quinta Nyawagoma Masakwa Awendo. Kod Obade Wuda Peri. Kora koni endi nambari 3 6 0 0 Aneno kanyo endo ote noendo mano mar Otoni. Hello Koleus. Maendi Martin Ochieng mar Ruweya. Aneno mak ndalo makare gotea Lin Nyanyakach hapo tena usalamia yeye kabisa. David Ngoya pamoja na Lucy Adhiambo kod Sophia Wit tumekaa tunawatazama vizuri sana. Thank you so much. Hai Makndalo ni Nyar Otunga kutoka Kabonyo. Kolo ogolo stingo moro kanyo manoma. Stingo mar danki ang'o? Donge. Minimax kutoka Homa Bay Show iko poa sana. Tuko hapa na Leilak, Liam Atwech, Eunice na Tony, umgote Melin, Louis na Wayne. Kolo itwe manade no endo yawa niko ndani kenda winjo maler gi joga duto te. Kumoting'o Daddy Vivian Mike kaachiel kod min oda mano Masi Opiyo. An Evans mana Ivasha Lin nyocha owari. Pod owara. Owada pod owara. Nyaka enungo ka. Ai, Yesu tang'eyo ndike na mako motegno. Lakini kila gimoro gi sane. Correct. Wan wachwado mana tich. Wan waonge midomo mingi. Correct. Mogik, hello Kolius, an Martin Ochieng mar Ruwe. Aneno makare kabisa gotea Lin na umwambie mazee anakuanga nani wangu. Asante. Nashukuru. Yes. Lilian wacho ni Lin giruni ber wadonje uru. Matano Bob Stima osedonjo e wang' sa Mombasa Changamwe Ramogi ler mang'eny. Lin mos nosogo winyo. Jo lowa pok nowinjore gi hapa. Donge dema inyoyo kiting'o. Nyarolo Olomba Kindalo iko juu nikiwa kahawa wesa. Asante sana. Churchill Oyare Otieno watching live from Koyare Nyarach. Alfred Omondi Lietomera Kolo Liete. Collins Geshuki Oteni Rio is locked in. Oguta Duncan Kamit Tinwoyo yaye kanonge. Alfred Omondi Liet ka Banfora in Burkina Faso. Hey, mean boys looking good. Mko locked in kabisa. Oguta Duncan sawa sawa asante. Winnie Nyarsuba Dennis Lin Amosi Kanyo asedonjo. Verolina Koth min tiany maringa nimenyum in. Kenneth Matiba Makana wacho ni Semolo from Kakumba Wangetek Ugenya sub county. John Apidi wacho ni Kolomos na Toto Walina neno live Bunyala Road Kaendi. Eva Fuanauru kanyo manya chalika ni dandora wafuayo ni toto. Yes. Nyakwaromolo agombo biro miel kod Lin ago Prince Guya anasema kolo Gelin Nyanyakach kauru mos mang'eny. Asante sana Obila. Korako ni ende iluongo ni Bernard. Hi Lin mosna koleus kanyo endo mini Bernard from Masara. Niko ndani hadi tamati. Lin maendi Irene George kawuok Migori asedonjo gi joga duto te kumoting'o Sharon kaachiel kod Venita. Hi Lin gotea kolo Tony show iko moto sana. Timos na Dan gi Simon. Ni Bevon Tony ni Bevon kutoka Nyang'oma show iko mwecheche. Asante sana. Lilian Achenga anasema kwamba mimi niko form 2 lakini wa mnani inspire gotea kolo. Asante sana. Be inspired. Continue being inspired, donge? Elvins Fidel Otoni. Elvins ka walk kapio niko ndani hadi tamati. Ataka neno kanyo endo ilo ni CPA Kennedy Owuoth mwenyewe Otoni. Nyadundo. Osedonje gini. Osedonje gini. Gini ber donje uru gini. Girwa ni ber. Kata jodolo be nitiere. Ma oting'o nyaka jo. Jo Goldi. Onge gima nomako dhoga adhodhes. Yes. Ka Milton Jaka Black. Bende wacho ni nitie kaka belo chuoega. Kabisa. Mana kaka ing'eyo jatich Nyasaye Milton Jaka Black bende en jadolo mang'ongo. Ka koro jodolo ema nitie e gini. Into in ng'a. Into to in ng'a. Mok didonje gini. Mok idonje gir father. Okay. Kaber donge soma chiel mondo wadhi e yweyo. Okay. Aneno kanyo Julius Wuod Migori. Otoni nyathi Nyakach Fwanane DJ Kolokol Instrumentals mora maratari. Elizabeth Lisbeth, thank you so much. Otoni nyathi Jungu niko ndani hadi tamati. Kela hiyo belo bwana. Asante sana. Kanyo endo mogik. Iluongo ni Owino mano wuod Nyakach. Otoni nyathi Nyakach antie kodu chendo nyaka giko. Fwanane fans duto te mago mag Ramogi TV. Waneno ka kuora moromo. Oromo. Jo belo osedonjo. Osedonjo full. Bas, wadhi e yweyo matin nyaka Ramogi Jwang'. Ka waduogo to belo number 1 kuome. Citizen Duka, the home of discount. And month May made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Tulia wanje, tulia wanje, baby. Tulia wanje, tulia wanje, sweetie. Ndakuyanza lilo, lia lilo, ndakuchama lilo, lilio. Amedo paro ni kidwaro yudo thuma mar Alilo kaka Skiza tune mari D star 860 star 416 ash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Kete mana ka. Inyalo yudo fundi moseng'eyo tich kata inyalo yudo rawera ma pod nigi ngufu mang'eny manyalo gombo ng'eyo tijni. Koro ka iyudo man gi chuny mar ng'eyo tich to gipuonjore tich ka. Kiketo ohala e mall bora ni in gi the right clients, the right staff. Yeah, it dhi deliver. Ok en perfect but otiyo. Waloso jiko mitedo godo, waloso sink miluoke saende, waloso mesa. Everybody bossa, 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 dance. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum ma nigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gi moro oganda ma okiewo jokanyada. Kae ema mor nitiere. Shika your position, be standing steady. Giko juma ka juma mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Lit moro amora mane osemiyo Niti kae, an awuon kae abo neno namiye litno diriyo. Kapo ni gima rach biro timre ne Niti, kata nyathina, an asingra Rakesh. An ok abi ng'wononi kata matin. Kuom Gajwang', kidieny mokwongo mar mbak ndalo ka bende maendi en kidieny noendo ma bende wakuodho godo piny bende ni in dayo, in miyo, in rawera kata mana kwaro mantie pacho. Ochopo sama koro wayudo ni ikaw remote ma mari tikete e wang' jowi mar Ramogi. Kaka janyuol, kaka rawera, nyalo bedo ni sani endi bet idirie matin. Intero goeko mago mag menyo koni gi kocha. Anyisi ni dak waweyi oko. Ikawo akawa simeni ti download Citizen Digital App. Sama koro wantie yamo, chenro moro amora e wang' jowi mar Ramogi dak bayi kata matin. Ogwanja Wuod Mitesa amesema pokea salamu nyingi kutoka Rusinga. Asante sana. Okinyo Nyarangwe pia yuko Ringa pale anatuwatch vizuri sana. Ya, na pia wantie kod mos koa kuom Ogenya wuo Nyarodi mano anko. Oh, nera. Wacho ni pokea salamu. Asante sana nera. In the meantime, mana kaka wachoga pile ka pile nyikwa Ramogi Ajwang'a. Belo kata koth mineno ni endi nigi chikege adek motegno. Namba achiel ochudo. Namba ariyo ochiwo puonj makende. Namba adek, mama namba adek belo wuoyo kaw gima nyageri. Manyalo baloni kamoro ka jirani direct. Ano this? Yeah. Jirende mosiko gi wach mar belo en kochiew gokinyi to kanyawadgi direct emodhi makenyo koth ni hey, be niwinjo kaka ng'ane ne gini ne dhawo nyoro ononge ga kata mana kwe. Adho this. Ok ichwake? Achwake. Oh, iwinjo ka gino ok bi. Ok donji. Duogi onge. Mak nungo ni. Rundoga. Amak nungo na. Winyoga. Ai belo belo. Belo kam. Yawa belo belo. Belo kam. Ni wakelo belo belo. Yawa belo Kaka pile belo belo. Ai, belo kam. Ei belo belo. Belo Ni kam. maiye belo belo. Belo kam. Gini mit belo belo. Yawa belo kam. Wadonje uru belo belo. Ai, belo kam. Okina koro in mimiya koro an mimiya juogi. Wadonje uru e gini. Eh? Ah, wow. Eh, adodhes. Anyway, kitu moto kwa bili yangu. Kabisa. Jirende mosiko gi belo. Yes. Iyudo ka jirandi en kochiew gokinyi. Yes. To en ga gi belo full e wi jo plot duto te. In iwuon pok itiekri kata gi ndugu, in koki itwene ndugu tai, Yes. to en osedonjo. To koyudo to hey, min Atieno, be niwinjo nyoro? Adhodhes en pok omadho kata chuore nosiemo kobok ong'i kata ni lakini odi ni emosike direct. Gi belo number 1 gokinyi ko gokinyi. Ang'o minyalo wacho e wi wachni? Ah, ineno kodonjo. Ing'e ni seche moko odonjo ka tijeni mag ot be pok itimo. Odonjo adonja, be isewinjo? Eh, wach Monica winjo to koro min ng'ane, konya sandegi. Konya gi sandegi mapiyo piyo mondo wadonj e belo. Ne kata ot luokna ot mapiyo piyo nyathiwa. Ibro neno ok do onge chieng' mobro mondo e odi. Odonjo kama timiye tich. Imiye tich. Wach Monica to asewinjo koro watim kama. Belo no mit. To makna sandegi mana matin to mapiyo piyo. Mondo awinjo ko Ok ibi nene kendo e odi gokinyi. Adhodhes, Yes. belo ni endi achiel kachiel nyakuom Kajwang' oterowa e gwenge eko mago ma Ngomongo. Ngomongo bende nitie mana Nairobi ka. To Ngomongo kaendi warado kod nyathi ma nyako. Yes. Miluongo ni Lucifer. Alus. Aluso? Yes. Mana gi nyinge no. Yes. En be en jabelo mang'ongo. Ngomongo kuma gidake plot. Ikoni aluso. Aluso odak e door number 2. To osiep Aluso ma gigogo belo odak e ot number 5. Koro Aluso kalo door 3, door 4, Odhi odhi e nyaka door 5. 5. Yes. Aluso chako ga go belo exactly saa 12 e wang'e. Mokinyi, afadhali wan wagoye saa 8. Yes. En sama ji mondo chiew, ng'ato koka dwa ng'iyo ni we adhi amanye nyagira moro. Yes. Aluso osedhi e od ng'awa, Regina. Odhi kuotho. Odhi go belo. To bed king'e ni kuotho mokuotho ni endi, okuoth, yani kila ong'e stoch kila ng'ato e plot, nyaka mar Regina mineno go godo belo. Aluso? Yes. Kare chuor Regina osebedo ga ka, yani osebedo ga kokete for so long. To Aluso donjo gi belo ni hey, ing'e ni kata odi ema ok ogoyo. En kaka noseneno ka dhoot oyaw to mana gi muomo, jowira muomo. Yes. Ni hey, Regina be niwinjo kaka nyoro ni oko. Machacha nigi sinyo to en to temo weyo ode kolil mondi. Yes. Kodonjo ni i to ndugu ero koka notwe taulo. Yes. Chuor Regina koka dwa dhi e baf, baf bende ni oko. Yes. Pi bende bet mormor ka a. Ting'e ang'eya maber ni gokinyi to ji niga gi sinyor. Aluso kaka donjo ni tialala to mana tibim e kor ng'awa, e kor chuor Regina. Yes. Ok mos mos taulo lwar. To kaka notimore ma koro ng'ama kelo belo opoko podho piny gi dichuo e floor. Yes. Pod ok winjre nyaka sani. Kanyo kanye kuma ne Regina owuoke kuma nobete. To mana gikawo pi maliet mane ochwako kata omuno ne chore mondo odhi otim ang'o, oluokrego, to ole wang' Lucy. Mana Luso, Lucifer mwenyewe. Yes. To en mana dhawo kung fu koni gi kocha. Kare itimori ga ni kelona belo, kare idwa ga serori gi ng'awa, gi wuon Jael. Aluso bende onyise ni oyo Regina, atimo mos otimore marach, nakia ni chuori pod nitie ang'owa, chuori pod nitiere e ot. Ha, Aluso kokawo belo morado godo ka Regina, odhi otero na Atieno. Mano do 3. Hey, Lucy be daiga daiga to be ang'iya budano. Machacha onge, onge. Dong nanene sama ni miyo dai ni atikia ni odhi kure. Machacha onge. Adhodhes. Namba 1, Lucy en ng'ama thuo ji e plot. Ma kosethuo ma gi kocha to en mbomore. En dhawo plot ni en ng'ama na mar Conjestina gi Jones gi gi ganene gi Undertaker. Yes. Kochopo ni okang' machal kamaendi, in ng'ama dichuo, tipo ka osiep jaodi ma jirani osiko ga mana e odi gokinyi ka gokinyi gibelo manono. Dichuo man pache liw nya timo nang'o? Ne chuo wetena manenowa sani. Odi en kama ber ka in aina kodi gi jaodi. In aina kendi gi jaodi gi nyithindi. Yes. Ka welo biro, gibiro with a purpose, with a reason. Onyalo bedo wede ma dala, kata osiepe jaodi, kata osiepeni. To gibiro with a reason, ok ni muomri amwoma ni pap, ichopo. Kata ka en owadu Lin, dang' muomre amwoma ni pupo biro. To dongo goni sim nyathiwa, anyalo biro limi kanyo next week. Correct. Kata this week kogik, tago abiro Nairobi, abiro limi kanyo, which is okay. Chiwane notice ni biro, ok ni muomri amwoma. Okay. Ma koro ja plot, ma bukore ni odonjo e odi samoro amora modwaro. Odi oloko cho, odi oloko, oloko hotel modonjo. Hey. Awuoro. Iwinja. Jirani bede e odi. Correct. Odi kanyo tije ng'eny sana minyalo tiyo. Kata chuori ing'iyo sa adi. Yes. Ka in kichiewo to giming'iyo mokwongo en belo midhigo gi e ot number 5, in idak e gate ka. Ni koro ichiewo gi tiendeni mapotopoto go inyono. Ni iting'o wach itero. Belo ok rach, wan be wagoye kata ichulowa. To makoro mari, to mari ni makoro imuko go udi. En mane? Marwa ni tichulowa. Kose ni neno ok iyud gimoro. Ayudo. Marwa ni to mit. Ichule ji. Ichule ji. Girwa ni ber donje uru joka ma. To mar ng'ane, aluso ni. Ama tapingo. Aluso iya e odi biro. Ne koro ka koro iketho oda. Iketho oda by the way. Nikech jaoda koro ng'e ni ng'ama rach. In fact, koro an asechako neni gi wang' moro. Nitie kaka? In gi pachi moro. In gi pachi moro gi jaoda. Ok kata belo makeli oda ka. Nitie gimoro mipango. Ketho ga lin. Belo, samugo belo e plot, belo mit ndi. To bede uru e dheu, ng'ato ka ng'ato bede e dhoode. Tugo belo ka ng'ato dondo alot, moro luwo koro. To ni iwuok e odi biro e oda. Mano koro ok belo, mano koro lokre gimoro nono. Wawinjre awinja maber ni a. Kidwa go belo, in fact sani wan gi sim, gona simu wago belo ka in e odi to an e oda. Aketo loudspeaker sama ayweyo ne jaoda wuoche, tawinjo wach. An achwalo, ikelo tachwalo. Ta, atimo ang'o? Ing'wedo alot. Moro, wach moro ni idwa wuok e odi biro gokinyi mang'ich. Mano adagi. Adagi kabisa. Adho this. Yes. Belo mit ndi. To jaduok wach. Ema rache mogik kendo en e Lucy. Yes. Aluso mineno no. E aluso maduong'. Belo mit ndi to jaduok wach. Nikech sama igo belo ni, ok nyal bedo ni aluso to noling' thi, en be nyaka obede no contribute gumo. Kendo ibiro winjo kowacho ni, and by the way, an be naneno. Jaduok wach, mane Lucifer. Mon manitiere plot, suduru machiegni mar mondo mi walosi. Sani endi piny olony. Olony e yo machal nade? Wantiere gi sime ma nyasani, inyalo loso manyonge e yono endo mano mar mbui. Yes. Ang'o ma ochuno achuna ni adier adier inyayo niya, in kaka nichiewo gokinyi e laro direct, ng'ato kokalo in gi belo ne full. Yes. Hey, mineno maler marwakore no to e ot olil kaka sadhi. Yani in onge belo mionge go. Aluso, in onge belo mionge go. An anyalo blame chi ng'ani, Regina mineno ni. Yes. Imbe nyathi ma nyako, ere kaka in close kod jirandi e okang' moro ma kata ka jirani donjo e odi, ni kata odi kende, nikech kata kidhi e washroom adho this, ok inyal muomori amuma ni ra. Nyaka itim ang'o? Nyaka ikuong igo odi to tek tek. To chiew nade? In kaka ni muomo, in jowi. Ibo nyisowa ni ang'o milaro gi chuor Regina. Nikech mondo iluor e kor chuor wadu kamano, in gi pachi moro. To mano e tabia ma jirende mang'eny owuondi koni manyama iyawa. Imbi kaw siri mag odi, gima lit en ni adho this. Iyudo ka ng'ato kaw siri mag ode, omero nyiso jirani malich, jirani nyisi ni ei yawa. Koro wabo timo nang'o? Yawa. Iwuok awuoka matin ni e odi no ema odonje. Adho this. Ayie ni sani endi wachiegni chopo kinde mag luto ombulu. Wach mar yuko jamna. Miyudo ni jotelo karibu 3, 4, 5 laro position achiel. Ang'o minyalo wache? Ichamo jamna mar ng'ani, ichak ichamo mar ng'acha, ichak koso ji obed abeda ni i stick to one. King'e ni in idhi go kura ne ng'ane to biro mane mikawo jamna moyuko. Koso chal nade? Hapana leta machangamko. Lin, jamna to mit. Jamna mit. Sani akalo town kata yudo ka mine dhi yuko jamna. Kawuono mine. Yes. Gidhi yuko jamna town ka. Jamna mit jokama. To josiasa be iwuondo gi joyuk jamna. Kibiro tine miweri, in ema wateri, in ema iromo telo. Kiseyuko jamna ikalo, machielo biro, baba, in ema wateri, in ema thum yu. Thum weri. Lin, ineno miriambo matimore e Kenya ka sani. Yes, yes. Ok kata josiasa kende makele. Kata wan jopiny, wamedo chwale. Wamedo chwalo miriambo. Emomiyo jasiasa biro biro, omiyowa gimomiyowa, to koselal, olal kabisa. Nikech wan wawuonde, to en be otimo ang'o? Owuondowa. Koro ji wuondore pawni. To ng'ama hinyore mogik en japiny. Nikech iyuko jamna for 2 months, for 5 years inindo kech. Iwinja? Aponi. Yuko jamna ni, omit amita sama iwinje to gi sama inene. To kolal, lit ne in kabisa. Koro nyaka jo Kenya pare ni gino. Naneno piny moro Lin ka jatelo nobiro gi pesa, gi mchele gang'o gi ting'e gari. Ji nokwede kabisa. Ok wadwa pesa ni no, dog adoga gi mchendi no. Ne waseyieri higni 5 onge gimisetimo. Koro ni ambe naneno. Dogi dongi nineno gino e mbui. Apa ni agombo ni Kenya be ochope kama chal kamano. To koro dhier mantie e piny ka Lin. Dhier manitie. Yes. Be dang' iyie ni 1000 dok. 1000 molos ne ng'ato achiel An dhi dok. Awe pesa. Ok oyot. Lakini nyaka wapar apara diriyo. Belo ni endi achiel kachiel Nyakronga Jwang' oterowa gwenge goeko mago mag Asembo. Asembo kacha chande warado kod waheshimiwa 5 malaro position achiel. Yes. Waheshimiwa gieki nitie moro ma loka, moro odak mana Nairobi ka, machielo nitie Nakuru. Moro to chodak Homa Bay. Achiel kende modak kanye? Odak Asembo kacha cha Siaya. En e jab kanyo. To jakanyo no to lwete ni piny kidogo, onge gumo. Okay. Koro jok mani oko gi eki gin jotelo machulo. Adhodes sani endi ofom grube matindo tindo ma ka jatelo moro dwa biro yuko jamna. Inipo mana kipo ne mina wino. Kawuono wan gi mheshimiwa machalo omera bi bi bi. Ok adwa ni gima chal kama otimi nade. Obayi. Kare mheshimiwa modak loka niga gi ng'ate ang'o e ground. Kendo nowacho maber ni kochiwo ni nikech ento tochiwo 5,000 5,000 5,000. Ma kidhi ni to 5,000 imbomi. Owacho maber ni dong' amiyi pesa. Ka yudi ka ichak ipango laini. Kar ng'at moro machielo ma bende dwaro position ma same to koro watiekore kanyo. Dong' mheshimiwa ma loka ochopo to kochopo to 5,000 5 omero pong' majal ma ji dhi nuore anuoya. The following day, mheshimiwa makoro a Nairobi ka. Odhi kacha cha koro gi 2,000 2,000 makoro ji kare entie gin joge moko ma ong'e menyo ji. Maka no neni kikawo 5,000 tichak ikawo 2,000. Kanyo kanyo. Adhodes nitie miyo manone ka timo ma. Ng'e gima notimne. Osepango laini, ochiegni chopo kawo 2,000 to nosekawo 5,000 mano miye gi jatelo ma US. Koro gi leso manotweyo no ema ne security ochopo to gole line. Ong'ise jaber bine. Idwa 2,000. Koro adwa miyi 5. Bia bia bathe kama. Koleus no yok miyo niendi. Iwinja? Iyo kiti paro ni stick to one person. King'e ni support Kolo, Kolo. King'e ni support Kevin, Kevin. Onge machangamko. Jo Asembo ywak ne jotelo gieki. Ni oyo jamna to ok wabi we kawo. Kata uyuko nwagi to wakawo. To ang'o momiyo ni koro kidhi gi kawo mar jatelo machielo to koro igoyi ni ati ni pod i support ng'at machielo. Bo asechopo e kura. Bas. Lin sani mine nindo nyaka gi lada. Mine nindo gi lada. Nikech sama tin to wuogi min ng'ane wuogi. En ng'wech ma Mine nindo gi lada. Yawuotwa koro ok nindi. Inindo bedo. Yani eh. Lin, an gini litna nikech en gima kelo chandruok mang'eny. Yes. Ji sandore sana nikech gini. To ji kia. Eh, ji biro fwenyo mana molewo. To en gima lit. Yuko jamna en gima rach. Mano wadwa kweda kweda ka. Wadwa kwere mana ka gi sani. Yes. Orach jokama ang'e ni mit ni sama iso pesa e ofuko to ng'e ni sama iso pesa e ofuko no ineno masin mar masin mar mapimo kansa e osiptal emiso e ofuki no nikech jatelo mowinjo bed ni kelo ni masin no iwinja Aponi. ema miyi pesa ne iso kure E ofuko. e koselal tidong' kiywak ni yawa kelnwa uru masin mar kansa niseso e ofuko be iwinja mano koro ok siasa ma iluongo ni civic education nyaka wapuonj jowa mano e adiera makende pesa to mit ndiki ok wadagi to koro samiso pesa e ofuko pes mano pes fertilizer emiso e ofuko mano pes ang'o pes ndara emiso e ofuko jo Kenya kia mano siasa ni lin siasa ber kigoye gi rieko to kokete agoko ok ine kaka koro iyoko min ng'ato ka nikech siling adi 2000 tido iyoki ayoka fon ting'e be kama ibiro tero ng'ani onge nikech pesa be ong'eny go nisemiye power no niseyie keto ng'ama rach e kom e kom obed MCA obed MP obed senator obed ang'o uketo gi kanyo to kia kata tij by the way thoth jo Kenya kia tije jogi Ah, true. gikia wacho ni yo MCA ni dak ok pok okelonwa kata ndara mano ok en tij MCA ng'ani pok okelonwa kata osiptal mano ok en tij MP donge ne wasewacho kae ni tij MP gin adi Adek. oversight representation gi legislation kende loso chik oversight ng'iyo gima jatend piny owinjo bed ni timo kod timo ang'o kod representation idhi e od bura mondo i-representa kaka Koleus o representi kaka Lin mano kende ok ni MP kendo biro losonwa ndara mano ok tije nyaka wapuonj jowa nono to ji dwa hinyore e Kenya ka ubro ga rito bang' 5 years ikelo jamna iyuko joka dok in idong' gi sandruok mari Hallelujah. Amina. Injili donjo koso ok donjo? Odonjo. Jopiny chwie uru. Wek nindo. Wek nindo. Emomiyo lini ineno kiloko ni muma inyalo lokni nyaka gi dholuo. Muma iloko ni nyaka gi kalenjin. Muma iloko ni nyaka gi dhokuyu. Muma iloko ni mondo i understand. Yes. Be isewinjo kimiloko constitution gi dholuo? Mano to pok awinjo. Mondo kik ing'e chik. Mondo- Idong' adong'a kidinori kanyo sidindi. Atieko gi kanyo. Ng'ama nigi ite otim ang'o? Owinji. Yuka yuka jamna to bang' idwa ywak for 5 years. Irito kendo bang' 5 obiro 5 2 months omiyi 1000 1000 olal. Endelea kuishi hivyo. Koleus. Awacha yueyo. Ok ochuno ni wache malit ahinya kamano. Adiera nyaka wawach lit. Ibro wache kanye koke mbak ndalo ka. Anodes. Ehe. Ka nitie kinde ma jopiny winjega mamit mogik. Yes. To kinde campaign. Campaign kochopo kuma koro kila ng'ato uso sera ne. Yes. Iyudo ka ng'ato biro gi mchele, en koro wamama hai, ladies tibim, tialala, aya Ria. panguru lain, panguru laini. Michele 5 kgs, 5 kgs, sukari 2 kgs, chumbi gi majan. Aya, machielo dhi biro. Alo, umor, uil, umuoch. Ah, panguru laini, panguru. Mia, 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 mia. Kendo manyien pa, duma duma bangi. Kabisa. Duma duma bengi. Kabisa. Mogole bank manyien otuo kabisa. Omera alelele ipaki. Kendo in ema wateri. Machielo chak biro to this. Kendo sani gi muol ma. Ai. Jatelo sani nyalo nyaka luokoni. Onyalo nyaka tedo ni chai e odi. Iwacho wuon, koso sani endi temi bende ni idwa kata ni ipodho matin to in e laini idwa ni oyuki jamna. Jatelo yo nyaka kawi to keti e masin. Pole, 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 pole. Teri osuptal, ara bende kamano koseyiere. Obiro gi bouncer ma korgi dongo. Ni in to in ng'a? In to in ng'a? Kendo iyudo ni adhodhes aparo ni Yes. gini bende nochako ga mana gi kwerewa. Aparo ni kinde ma bende koka nwaneno ka ji pango laini tiyuko ni jamna. He? Ma kok igolo gumo osikni mana ni ng'ane bye. Bye. Kendo ineno ka in ema ginyisi dhi dala koso ok dhi. Eh, dhi. Nikech pesa. Omiyo wachopo kinde ma in ema koro pachi okonyi. Ng'ato ka yuko ni jamna to nyathiwa kik iwe kawo kawo. Kawo bok rach nikech seche moko idhi nindo kech to Kabisa. iyudo ka siling 100 moro ringo kamoro kaw jaber. Lakini ikaw ka in be irito dendi kidogo ok ni ikaw to in the meantime inyono lembeni makia kaw siling 100 tidhi osuptal idhi thiedhori gi 10,000. Mano koro iyuto koso oyudi. Ah, oyudi maler. Koro kata ipango laini kaw to kaw lakini ikaw gi dikoram. Akia ni achak akel belo machielo Ah, adhi aneno ka koso? time koro rumo. Okay. Time orumo 4 minutes ni hapa ni kaber. Wasomo te kidogo. Wasomo ote lakini Berlin mana ka waparo ni. Ing'e ni Wachako aparo apara. E mbak ndalo kaendi. Yes. Chieng' mane giparwa. Chieng' mane ipar ni Koleus nowacho gini. Yes. Jatelo kosea. Oh. Emomiyo idong' kigo arambe mar jatuo ni ani en gi kansa, akia ni en gi tuo mane. To owinjo bed ni ithiedhi athiedha kendo free. Idwa chandori gi fees. To owinjo bed ni nyathini somo free. Nikech ichulo osuru. Owada, med somo muma molok gi dholuo. Meda meda somo. Nyaka umi jogi presa oloknu chik gi dholuo ni constitution wachang'o gi dholuo. Muma mar dholuo ibiro yudo ndi. To manye constitution mondik gi dholuo onge. Nikech ok gigomb ni ing'e chik. Gima chik wacho ok gigomb ni ing'e. Iwinja? Yes. Nikech king'eyo tidhi bedo ng'ama riek. Oh, koro dwa ni idong' ng'ama ofuwo, idong' adong'a bedo ng'ama Idinori adina kabisa. Senyor, ma nyuka ringa ringa e wiyi. Jatelo ka jatelo gombo ga ni kochopo e gweng' tirwake ka kingi. Yes. Emomiyo dhier ma en go no. Nyaka bed abeda kanyo. Kiseme oting'o abro rwake e gweng'. Jatelo maber en jatelo magombo ni mew lin. Iwinja? Iwinja? Adhodhes, ichuoyo wach. Ang'e ni idhi goya lakini to sawa tu an awacho awacha adier. Lakini a support by the way. Correct. Nikech number one, afadhali ng'ama puonji lupo. Exactly. Afadhali ng'ama puonji lupo moloyo ng'ama miyi rech to pile. Chieng' moro bool gi miyi rech no. To donge rech ni imiyo ga mana ji 1 month to rumo. Ji dwa manyo rech for 5 years ok gine. Girito jatelo kendo 5 years e koduog gi rech. To en rech mimiyi mana matin to isoyigo e box, isoyigo. Gino litna, eh? Agombo neno jatelo ma campaign gi gima chal kama India Adhodhes. Yes. Kichopo e pacho to ipenjo ni ojana mane mosebedo ka manyo tich isekawe to aneno yo koro tiyo. Yes. Mano kore campaign. Yes. Nuwacho ni ang'o maonge? Sawa. An gi matin marom kama, wadhi aluonge arambe. Aloso koso ok aloso? Aloso. Ing'e ni mano pod campaign pok umiye. Kata ka in Adhodhes, ng'ama omiyo miyudo tich. Ma koro ok ni seche te isiko gi sime ni, alo mheshimiwa jatelo Yes. ma bende seche moko ok gimaki. Osiko ni Yes. mana ni wuo gi PA na. To in kidhi campaign to idhi ipenjo ni ya to nyithindo moko awinjo ni no graduate ka osemanyo tich ono tisekawo gi keto gi kamoro. Miyo moro be seche moko ode moro nowang' ki ang'o pi olal godo iseneno kaka igero. Lin pare niya, It would be a better place. jopiny be ok godich ahinya gi pesa ni. Seche moko kela kela kata idea. Seche moko gweng' kanyo waonge pi. Yes. Ibiro abira to wacho ni ot ka ot goluru siling 500 5 5 5. Wadwa imanyo connection kaka pi biro chopo e gweng'. Leadership kende. Iwinja? Kendo aneno ka in wadhi miyi 2027. Ole usichung'. E Kenya ka joma wacho adiera Lin, ok diyud kiyiero kikawuondi. To kiyudo, to be okale matek ndi. Seche moko onge kata pesa no. Koro jopiny ojare nikech onge ang'o? Pesa. Onge pesa. To en gi ideas mabeyo. To pare ni Alin, gima lit koro mogik. Pare ni jatelo maber, ni ania e gweng'u kanyo. En aena kanyo kendo ung'eye to ok udwa miye kura. Nikech onge masiwa. Iwinja? To ng'ama nigi masiwa to tich is no emomiyo tuchako ywak ne ji e gweng'. Be udwa ywak ndi? Udwa ywak ndi jokama? Iwinja Lin? Iramo negi. Kendo kayudo koywak tamedo ywak kodu kabisa. Poleni sana. Lakini wang'ni higa 2027 biro donge. Yes, yes. Ti gi wiyi. Ti atiya gi wiyi. Ng'ato kik Donge? wuondi. Ng'ato kik wuondi. Eh, ang'e ni pesa mit. Kaw pesano lakini ing'e jatelo maber. Yiere kata onge gimoro. Haleluya. Atieko gi kanyo. Wadhi e yueyo matin donge? Yes, yes. Koso in gi wach? Ah, ah, wadhi e yueyo. Eh, kwaduogo to wamiyo gi topic ma wadhigo Ah. e twak mar Kamanene edition. Nyakoro okay. Jwang' med kete mana Ramogi TV, waduogo bang' thuolo machuok. Jumani e rogo mar nyithindo. Japuonj puonja ni mondo ang'e ndiko. Aumera ndiko ber makati gala ndiko ber. Chibon jirgi hana. Dol. For you to become a teacher, a doctor or a lawyer, you must go to school. I'm the true vine, Jesus said so. Knock, knock, knock. Open the door, mommy. I cannot see my school bag. Kik rogo mar nyithindo bayi, ngeso chakre saa adek okinyi, mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Jakor Mogejwang' tich abich ka tich abich kachopo saa ang'wen e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa abich, wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisewinjo nyakwara Mugajwang' abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonjo e ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni asewinje. Isewinje kanye to oseti kode e yo machal nade? Kokalo e chenro ni endi e redio Ramogi ka watudore achiel kachiel ka wariwore koda Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gi eki magocho live ka tokeno to en live band mochiek nyaka macha to ng'a. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Aboy handsome mama dawe aroji bed and breakfast sama tekni tiluonga mana ni ng'eja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi gudi kete mana ka. Koba, koba, koba. Nyakwar Ramogi. Gin ji mane ogen kod ogandawa. Ne gitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar Gin Kanye, nyaka wafwargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanono akwongo aigo kuogo kong'o. Igo romo nyaka jo jokuoyo oketna wanted, gibiro nega siji nadi. To nano an ka an kod polise machiegni sana. To moko magoro oselalgo. Development ma for East Africa ne gitime kanyakla gi the late Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa adek otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bayi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso e Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Itwa gi timbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabwogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge. Eh. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, joka to gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Mwanga Jwang' kidieny mar ariyo kendo mogik mar mbak ndalo. Kabende kawuono ni endi en odiochieng' mar tich ang'wen, kuma wacho ni en odiochieng' mar TBT kama nene edition. Thuon twak mabende wabago ni kanyo endo gin timbe mage ma sana sana siniga sama koro in e wang'ayo, in iwuon in e safari ni idhi kamoro, ibet e nyamburko kaendi, lakini nitie timbe moko ma seche moko ng'ato nyalo timo kobet mana buti e gari kacha cha manyalo sini saidi. To okang' mane ma sana sana isekawo? Nambari 3 6 0 0 en namba mar ote machok to Facebook page wayudore Ramogi TV ma nitie koda tik noendo mano ma blue. Wamiyi nyaka thuolo noendo mano mar ywanwa tol namba mar simu waketo ni mane wang' jowi kaendi mar mondo mi inyiswa ni gin timbe mage ma njawo ga chunyi e mitoka kata nyamburko sana sana sama koro in e safari kidhi kamoro machielo. Kopogore kata gi abiria wadu Lin, eh? Onyalo bedo kata driver ma wang' oyi kata conductor. Jawuoth wadu be nyalo gin ang'o mojogi ahinya kod Ramogi sama in e wuoth mana kaka Lin owacho. Ornwa ote kaendi 2 3 6 0 0 namba mano namba mar ote machuok. Facebook page marwa ni live iluongo ni Ramogi TV. King'i donjo kanyo to yudo ka wantie live gi sani nyaka Ramogi Jwang'. Kopogore gi mano namba mar sim be idhi ketne e wang' jowi ka. Kineno namba ywanwa tol nyaka Ramogi Jwang' mondo owinjane duondi, imiwa pachi, wago mbaka kanyakla. Lin, in to ang'o ma rachni ahinya sama wa wan e wuoth kata sama in e wuoth? Though gima rach na mogik en ng'ok. Yes, nitie jok moko maniga gi ginene no. Muya sama ng'ato oidho mitoka to safiri, iyudo ka chunyi ting'ore. Lakini sani en nitie ga bags moko ma king'e maber ni in gi sinyor ni endi, mano mar ng'ok ka in e ginene e mitoka. Ing'e ang'e maber ni ng'ato obet buti, to all of a sudden, ha! Bede kama ting'o kata mana juandi moro. Ma ka dipo ni ma timore, ineno kaka ikonyori, tineno kaka inyalo wito gino kuchopo kamoro kuma inyalo wite. Iyudo ni ng'ato ong'ok adier koleus, ochamo njugu, ochamo tong', ochamo niang', yani en nywandering, En cocktail mar chiemo. Cocktail mar chiemo. Okang' odwa dhiro nigi te. Omena be nosego e ot kowuok Ai. gi kuon. Kata ka in ema chunyi ler. Nitie moko manyalo. Adhodes mane ma sana sana lewo ga chunyi. Mana kar chiemo kanyo. An ing'e ni by the way sama adhi e wuoth ok achiem ga. Ok achiem ga kawuok kawuok to ok achiem. Kachopo e gari be akawo ga mana snack gi either pi kata soda moro kende. Achiemo ga mana kachopo. A kuon ok anyon. Kuono kanyon lin. Adwa ni abed comfortable e mtoka ka. Ok ni sama tin driver simamisa hapo kidogo, nataka kuginene. Ah, ah, tafadhali. An ok ahero ga chando ji. Nikech sama itimo mano ing'e ni ichungo, ichungo ji almost 50 kata 60. True. Ni giriti. Ah, ah, en gima rach. Ae, kaeto iyudo ka koro ng'ama ibed go ni lin. One njugu. Eh, mtu ya njugu, eh, kuja. One ginene niang'. Eh, nikatie ya 20. One ginene iluongo nang'o? Yaani dhoge mit e mtoka ka. One sim sim oluongo. One kek oluongo. Ka wachopo kama ibule oduma kuome. Smoky gonga mbili mayai akia ni ang'o. Ng'ano kogo gwe mtoka ka. Iwe ni en bomb blast mumuoch. Ah, ah. Sama ji nie wuoth yawa wachiemuru mana matin. Chama chama matin tu. Ang'e ni nitie joma tuo lin ma sama tin iwinjo ka seche moko iye. Ting'ie biskut moro. Inyalo golo mana pieces ariyo timuodo timadho gi pi moro matin. Bro, ok ni inywanda nywanda inywanda nywanda. En wach matek ahinya. Aparo ni wadonje e ote machuok kaendi, wadonje e ote machuok mano mar nambari 3 6 0 0. Kitumbaa kwangu ni story, ni story mob lin. Ai, ni Naomi kutoka Nyamasaria. Jok moko wuoyo mang'eny e mitoka kata in iwuon ok idwa wuoyo to keti gi mbaka manono. Okay, sawa sawa. Moro ng'isa ni Lin sambaza ojoga. Kwerna uru jo mitoka ni giwere gi sambaza. Correct. Sambasa an be ojoga kabisa lin. Mtoka donge dung'e to duketo kombe diere kanyo. Ang'o miyo uketo kombe two space kaeto uchako pong'onwa gi bape. Omera. Ah, ah, mano rach. By the way, mano bet mano ex anto ok abed ga e Sambasa by the way. Ah, mano ok anind Kata aninda ka ka mtoka nilewo. onge. Mano ok anind kama antie no ya. Mano excess lin. Eh? Sambasa marang marang'o? Anto tasebede wade. Okay, Marian Atieno ng'isa ni nyathi nyaka chumora maratari. Onge tim mosina kaka ni an awuon amanyo pesana abet e kom. Kasto iyudo ka miyo biro gi nyithindo 4. To ng'isa ni iwinjo kong'iso nyathine ni ka kwa ka kalia anti. Kalia anti. Kagima an antiu. Omera, wiyi owil gi anti ni yawa. Iloka ankoni. Ati ka hapo anko akubebe, omera bro goyi. Asom mogik kasto aweni. Aha, an Taveta, Daniel Oungu Obudho. Gimarach na mogik, ng'ato ogolo wuoche to socks dum. Jomoko bende nindo kaendi to twaro to ketho yamo. Nyathi nyaka chak. Socks madung' onge, mano tielo ema dung', kik wawuondre. Lakini ang'o migolo wuoche ka in e mitoka? Surely. Ah, ah. Adhodhes in gi ote? Bas, Diana Akelo wacho niya. Antie e Facebook live kaendi. Diana Akelo wacho ni ng'ama nindo e mtoka to otheno wiye goki to dhoge be chwero ginene. Olaw. Makosa. Calvin Oching wacho ni an gine ma golo chunya e gache madhi Machakos en golo yamo e gari nyaka ichop Migori. Ng'ato njawo yamo. Prince Raymond wacho ni Lina an gimo joga en kaka jo matatu dhung'o ji ei matatu. Inyalo yudo ka gari osepong' to conductor neno ka gima gari ni nono. Ing'e ni conductor pok noneno ga ka gari opong'. Gari niga nono 24 hours. 24. Koro in ema iti gang'o? Gi malo mari. By the way, kiyudo ka gari opong', wek donje gari no. Usiingie kwa gari ambayo imejaa. Nyaka wapuonj Seche jo. moko isemanya manya mitoka ok iyudo Adhodhes. Ok iyudo. Ok inind kama intie no, kinindo to ibiro tho. Nyithindo bo nindo kendgi ya. Nyithindo, ang'o mabiro timogi ka ginindo Ok ginyal kendgi? nindo ka min gi onge. In e onge. Aya, Brian Julius Odhiambo wacho ni ka nitie mbita kaendi Ramogi TV ler mokalo. Thothne ng'ato sama dhi e wuoth mabor dwaro ni mondo ochiem mang'eny kendo mano kelo paning'ok kata koyo gwe marach. Nyaka waritre e gari. Ai, wacho adier. Wach machielo mojoga en wach mar Sambasa no. Asante sana Brian Julius. Nyar Charles wacho ni gini kete uru kanyakla kolo an gima ojoga. Ni iwuoyo gi dichwo e kosa mineno to dok wuoyo gi minegi kokuodhi e kosa manine. Oh, mano apani wabro lose. Ok, otemo miyowa topic moro ka. Asante sana nyar Charles, mano wadhi loso gi Lin kae to wakele. Freddy Kochieng wacho ni gima ojoga en ng'ama ong'iewo, ng'ama ng'iewo gik mang'eny mamit, ochamo te kende, kanto asoto kech kaya bang'e to obukore openje to umefika wapi. Inyiewo gik moko ichamo kendi Lin, kae to ipenja ni apa ni wapi. To dong' in to tiwacho ni okihero chiemo. Koro seche moko inyalo miyo nyawadu mobet bang'. Lin, penja ni utakula hii. Ka dagi to sawa. To ok ni imuonya muonya. Ichamo bando microphone full, ing'e bando kaka rabora kacha. Imuonye kendi kae to ipenja tumefika wapi. Mano ok aduoki pare. Aparo ni Koleus wamed paro ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni ginyalo ywanwa tol. Nyakwa Ramogi Ajwang' feel free nyalo ywanwa tol namba mar sime nitie mana e wang' jowi ka a. Ywanwa tol inyiswa ni timbe mage maricho mojogi sana sana sama in e safari. To intie ang'o? Intie mitoka. Omiyo wadwa kawo ne simbegi kanyo endo. Aparo ni nidhi mbele gi ote. Yes. Musa Elmax wacho ni ting'o nyathi ng'ato e gari ojoga samoro. Samoro ochwe moyo wet. Moyo tekoni. Abuti Ferian, I'm watching live from Nairobi in Obama. Ann Ferian Abuti from Migori, all the best, asante sana. Margaret Okoth niko ndani nikiwa Seme, asante. On Benjamin Ochieng, ama wuonde neno yieng' to denyo. Beatrice Auma, iwinjo kanyo, ng'ama wuonde neno yieng' to denyo. Michael Owino, gima ojoga en ng'ama osiko lodho ng'ute ka ng'iyo message mindiko e simbi. Emomiyo sani ineno ka screens moko biro ma kitemo ng'iyo to onge gima ineno. Privacy donge? Yes. Aneno kanyo endo ote machielo. Otuo ni en gima ojoge mogik en goyo simu matek. Yawa, wayie ni kia wuoyo mos lakini we gonwa koke itwa sama koro ulose sime. Okay, asante sana. Ni Marion kutoka Vihiga, napongeza mada. Okay, asante sana. Kolo wacho ni pok obedie sambaza. To oparone koonge gi pesa to haraka bende entiere godo. Koleus wewe. Sambasa okabede kata onge pesa. Amana dagi. Efi mano embo maendi Efi emomiyo sana sana okaero ga bed gi nyithindo gi mon manigi nyithindo mang'eny e gari. Anyway, king'e ni in gi nyithindo mang'eny e gari to afadhali ng'adne gi ticket kila ng'ato bede e kombe. Gimoro ma iyudo ni ng'ato kawo nyathi to meet is not so right. Okay. Asante sana. Onge tim mojoga e mogik kaka thum ma iketo loudspeaker. To sechego kokibet mana tok driver gino mbomo iti to kitemo ni wuoyo ting'isi ni ati in chien. Wantie gi ng'ato yamo kanyo endo. Ramogi TV, hello. Hello Lynn. Yes. Idhi nade? Adhi maber mana in iriyo nade? Adhi maber mos makolo. Akawo mos erokamano. Ma Janet ka Kisumu. An awacho ni gima ojoga e gari. Yes. Ng'ato nyiewo gik mang'eny, nyiewo gik mang'eny, chiemo e gari. To gi sambaza mikete e gari no. Ojoga sana. Erokamano fwane ji adek kama. Afwane jaoda mahero Happy Lolo an ka ni Kisumu. Nyithinda Dolphin, Washington gi Dunstan. Ero kamano. Asante sana. Mosnwa jo Kisumu. Amoso gi tete. Asante sana. Iwinjo kanyo. Sambasa ni ojogo joma ng'eny. Kabisa. Nitie ng'ama wacho ni thum mikete gari ma ikete godo koko. Ok omor godo ahinya. Okay, Bernard Ochieng ng'isa ni nyathi Nyakach umora maratari. Odhi mbele kanyo endo ka bende owacho ni nyathi Nyakach onge gima ojoga e mogik ka kondakta ng'isi ni chung' e gari nyaka ng'ato lor e kiyud kuminyalo bete. Sechego ichung' e dhoot to mistakenly inyalo kata mana po kilor. Nyathi Nyakach wuoyo ane uru ewi wach ni endi. Okay, pole sana. Irene Atieno ng'isa ni nyathi Nyakach mora maratari. Koleus wan gi ng'at machielo e yamo. Halo Ramogi. Halo. Halo Ramogi. Halo. Chal ni simbe ong'adore. Pole sana. Chaki manywa kendo gochnwa sim, gonwa sim, owinja ne duondi. Idhi nyime gi ote. Cynthia kawuok Asembo. Yes. Nyaka ne nyathi moro god Weche moko kata undiko. An to an magi, an gima lewo chunya Lin en ni idonje mitoka to oket ochonga, ochonga ei gari. Mano nyalo miyo ng'ato kuomi, mano nyalo wang'o kata iya, anyalo riembo kata e gari. Okay. Okay, sawa sawa. Mary Atieno ng'isa ni nyathi Nyakach moro maratari, odhi mbele kaendi ka bende owacho ni nyathi Nyakach osigo te oket aketa e but, aol gi uwi. Iyudo ni adier adier miyo oting'o omena, oting'o bambo, oting'o fulu, to kanyo endo bende moko bende dhi kuomi to be ok obadhe, kiwuoye to ni in gachaye. Misike to ket aketa e buti ya jodalawa. Kata ior Mana gi parcel. matin. Ka iting'o mana nyabagni moro matin eminya bet godo, lakini misigo ma misigo, e but. Moko iketo ni nyaka e tiendi ka ni koro nyona nyona. Hizi inua mguu kidogo hapo. Jo conduct, ne conductor udhi marach, inua mguu kidogo. Nabiro e mtoka ka iting'o tienda malo kose nabiro bet adhi adhi kuma adhiye. Awuori. Wayie ni mtoka ukaw gi loan. To sa koro loan ni chanda ga nang'o? An ochanda nang'o? Patrick Ochele, owacho ni nyathi Nyakach moro maratari. Gima osina ahinya ahinya e mitoka en ni nitie jo weg mitoka moko ma ok ler. Idonjo e mitoka ka mitoka olil, ma kiparo kuma idwa bete, iwinjo mana ka homa ema koro idwa rado kodi ni rigiri. Okay, asante sana. Lina, an gima ojoga en ng'ama donjo e gari mosepong' kasto osiko gi diya since he or she is aged. Maendi Kevin from Kisumu. Achako aneno kanyo endo Silfros Atieno. Nyathi Nyakach afwanu kanyo endo gima ojoga kabisa e gari en ni ng'ato koro luya tuchne malit to adier adier oonge kata gi handkerchief. Bang' mano tineno koyweyo gi lwete kasto ni pod odwa nomosi ni madam ero koro wawuothe uru gi handkerchief. Michelle Atieno ng'isa nyathi Nyakach moro maratari onge gima ojoga e gari sana sana kati mar dichuo masera koyude e gari. Ok adwa. Iyudo ni in be in gi meki to en be okasi ka gi kama en odwaro mana namba ni. To kare ibiro seri karang'o? Adhodhe siroma. Ibiro seri kar. Emomiyo ibiro dhi Lin, ing'e ni nitie joma osekoso chuo. Yes. Kata mon nikech mano. Ni nyako ma jaber obed buti ka, to in otemo miyi signals in idai ni koro in mawe ngumu. Nairobi. Niwe kamawe. Makosa. Nairobi ka kuma ng'ato Piga tu. kobet buti ka leus otema tema no mosi. Tikia yath mokete e dhoge. Mos mos eka gichako soye to wan wapo mana kionge sime. Ukiserwa sereka. Min Dan wacho ni ng'ama ojoga en ng'ama onyiewo sim sim ochamo, onyiewo bando, omuodi kasto otieko gi njugu. Koka odwa dhenyo dhoge konindo buti otwaro. Iwe ni nitie gima ne tame nindo e ode. Min Dan. Hey. Chokorawa OCS wacho ni conductor ywayi malich kolo miwe ni kumidhiye ong'eyo maler. Bag osedhi to pod ilari be ojoga. Ang'o miyo Lin sama ibiro e mtoka to conductor ber ndi? En osiepni kabisa. To koro kisedonjo michudo. Koro lokre le. Ang'o matimore ga by the way? Oseyudo gima odwaro. Sie en be entie gi target. Ong'e maber ni onego bed ni aloso pesa machal kamae. By the time machopo godhiambo osechopo target ne. Koro mondo idonji nikech mondo ilok pesa ng'ato mari, bok en gima yot. Kendo sama idonjo to lu e jatelo. Bia bia baba, bia bia adhi losoni maber, bia bia. We koro kisedonjo ne ba gori ane kanyo. Sarach wadwa dhi. Hey, owada weche wuoth. Engineer Lazaro Kanyambok, ng'ama chiemo e gari ka gima piny dar, omuodo nyoyo to kendo chako kiko kod tong' moboki, korka odwa jiero gwe. Omera geche madhi Kakamega jowa. Marao Kisumo. Diere moro aidho gari moshi. Yawa otek. Asante sana Engineer Lazaro Kanyambok. Daniel Otieno Elokolo, an gi Mojoga. Okay, wantie gi wendo e line. Hello Ramogi. Hello. Hello. Yes. Ma Nelson Ochieng. Ochieng kani kanye? Narok. Narok dhi nade baba? Narok okwe kare ndi mos na Lin. Akawo kabisa. Lin amor kuom neni. An be amor kuom winjo duondi. To gima ojoga namba achiel. Yes, yes. Jok modak ni gin simbi kolal sama giidho gari, gin koka gidhi konygi gi simu mondo gimany go margi. Chak inwane. Chak nwane kendo. Jomodak niya. Eh. Gona namba na cha simba kia kuma kete. Ero. Ehe. Kisego namba. Ehe. Koka bang'e koka ni to mpango ulifika salama. Kagima en watni moro. Ojoga kalota tipa ticha kiwinjo. Eh. Kondaktas moko musika sika gi gik moko gitiele lembgi. Lembgi okuta kuta koni to samoro be moro kong'o moro tiyo biro ni ber. Mano jaba. Imadho to dhogi koro dung' adung'a chiel. Emosiko ndiko ni lete lete upingana gimoro ma ok ojoga pok adwa yudo. Ka kamano to ero uru kamano. Ma Nelson ochiel pach mawuok Abondo. Mosane ji adek ara. Ai amose mama na Hulda akumu kisera. Kane Kabondo kanyo Nyasaye oritnago. Ehe. Aboso min oda Sharon. An kode ka. Ok Achako amoso imiye brother na simu. maduong' ma osebedo kaka baba wa. Charles Otieno Kisera. Apenji ni amin Sharon nitie. Sharon nitie an kode. Miye simu wambe wawinje kata duonde. Oh, Sharon wawuo gi le. Hello. Sharon yo. An. Iriyo nade mam? Ariyo maber mana un. Wambe Wan be wariyo wariyo kare. maber. Narok dhi nade? Narok dhi maber. Titedo ne jaduong' ang'o gi lunch ni mawacho ni nyaka odendi e wang' jowi. Ochako mokuogi. Ai. Ayiego. In kendo wamiyi tutam. Hey. Arafuane ji adek. Okay. Erokamano. Sawa sawa. Hello? Yes. Yes, Kolo. Hey. Oh, amor kuom wuoyo kodu. Erokamano baba. Afuatilia bak ndalo gase ok baya. Asante sana. Wayiego. Ero uru kamano ahinya. Asante sana. Aha. Daniel Otieno wacho ni hello Kolo, an gima joga en ka ng'ato obet bathi to odung' kong'o kata ndawa. Ing'e ni nitie joma tiyo gi gigo lindo onge, mano ok udwa pengi. Lakini king'e ni tiyo gi gigo, nitie joma ok ohero gigo. So manye bolgam moro kata manye gima inyalo Kata lollipop. Ikete dhogi mondo dhogi kik gol haruf mar gigo. Hinyo ji. Hinyo ji. Nitie lin joma liel, giliel ma owang' awang'a maber ma kitiawo kibrit bute to muoch. Ma asoma ne ariyo moko mapiyo piyo kapok wadhi e yweyo donge. Yes. Marion Arondo wacho ni hello Kolo mosna mama Hulda kani e dala mar Ongo kanyo ka jaduong' Arondo. Koro an gima ojoga en ni ng'ato kik ochiemo kaeto ogolo muya marach but iweni ni konye ojoga saidi. Brayo, ichulo fare marom kasto kare kari tikelo ni sambasa to jomoko obet e kom mayom. A kanyo to conductor gi driver lose uru. E kanyo to rach. Wahinyo wahinyo loan maru no kik uket ne jowuoth. Wayie ni loan nitie ok rach donge. Wayie ni ugombo loso gimoro to weuru keto loan ni e wi ji. Mogik asomo ote mar Benson Chicharito wacho ni gima ojoga ni sama anyiewo steam power na moro aduokie tieko bang' wuoth malach to nyathi jabatha ywayo chupa e lweta aonge kwe ojoga ka kwenda ne mine mabet gi nyithindo e mtoka make sure ni nyathini oyieng' owe chando jowuoth mamoko donge le Kamano. nyathini neno malich oneno malich nyathini ng'iyo jawuoth kama yawa omwonya mwonya olaw an achamo smokie e bathi ka to nyathini ng'iya kata smokie nyalo deya yawa. Hey. Ok ipogne matin yawa. Dong' en toto. No nokonya gi pesa ni. Ah, kidhi e wuoth gi nyithindo lin kidhi e wuoth gi nyathi tafadhali make sure ni nyathini ochiemo maber. Yes. Oyieng' en ka kodonjo e mtoka to tije en nindo. Obuok matin timiye chak to odok e nindo. Ok ni ong'iyo jowuoth To kogombo. kokonyore kuomi ero koro miye chiemo nindi. Kokonyre kuomi e nindo neno. Ah, donge irwako ne gik mirwako ne nyithindo ka yawa. Eh? Ka wachopo e stage machielo tilor tilosone maber tudok e mtoka. Ok ni nyathi chendo ong'iyo jowuoth kogombo smoki. Wadhi e yueyo nyaka romo jwang' iye owang' marach. Kik idhi mabor waduogo. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Kupata wimbo huu leo kafufuka kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Lit moro amora mane osemiyo Niti kae, an awuon kae abo neno namiye litno diriyo. Kapo ni gima rach biro timre ne Niti, kata nyathina, an asingra Rakesh. An ok abi ng'wononi kata matin. Osewuotho gi ruodha e lwenje madongo. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu Sabato ka Sabato, are saa achiel okinyi nyaka saa adek okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo oikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Ok idwa koso injili ngima. Kitayou kod an Lorina Chieng. Happy, happy Sabbath. Jakedo kik iwuo, Jerusalem masiche gi mana mag kinde matin. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa adek mar otieno. That was very humiliating to see an elected leader being dragged on the floor, blows and kicks one after the other for reasons that we don't know. We are calling upon the Inspector General to make sure that security is well improved. Jood bura mawuok Imbo ma Kenya okwedo monj mar Seneta Godfrey Ossosi ka gidwaro ni mondo Kwach Kich otim nonro. We've agreed on the parameters that need to be undertaken on making sure that the city is clean, on making sure that the city is lit, on making sure that the city is motorable. Jatend piny William Ruto osingo mar neno ni boma ma Nairobi omed gero e rang'iny mamalo. Nene jomoko ome mane en san chief kod yudhe mage. Kaneno ome to nene oluonge bodhi. Tok mano jogo nochako goye. Ne gigoye kabisa. He died of injuries that followed assault. Anyuola moro yo Ugenya ywago ratiro ne wuodgi mawachore ni nomonji kendo negi. Machiegni kendo nyakwar Mugejwang', wan e tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar Mbak Ndalo. En mor marwa ni pod imedo kete Ramogi TV kendo intie kodwa e chenro mar Mbak Ndalo. Wan e TBT edition mar Mbak Ndalo nyakwar Mugejwang', kama wadonje twak mamit sana. Waparo chien, waparo gigo ma jogowa sana e mtoka sama wan e wuoth. Ang'o mojogi ahinya nyakwar Mugejwang'? Ote machuok ornwa e namba 23600. Ramogi TV be nitie Facebook kendo wan live gi sani. Donjane kanyo imiwa pachi ineno wach wuoth ni nade. Ang'o ma wang'o iyi sana? Obe nyalo bedo driver, onyalo bedo conductor, onyalo bedo jawuoth wadu, onyalo bedo gari. Seche moko iwuotho gi gari to gari sim e ndara. Iwinja Lin. Kawili Mike Senior Intellectual. Yes. Wacho ni sambaza, kana anko, overloading and ending stops, picking and dropping. Mtoka dwa wuotho mos to kendo odhi kochung', dakika matin ochung'. Omera. Ojogo Kawili Mike Senior Intellectual malich ahinya. Kawili Ifwana ne Kawili. Kawili kaumos kamoro amora ma intie ang'e ni in to in fan number 1. Judy Judith wacho ni I'm tuned in from Utawala. Anthony Owino, ng'ama twaro ka gari ringo. Ng'ama twaro ka gari ringo rachne sana. Celine Dion wacho ni chiemo gino rachna manoma. Ng'ato Lin ng'e ni nitie joma kia chiemo ka oumo dhogi, ochiemo ka ineno content. Mano rach. Kichiemo gari, umane kata wiyi piny kama muoda muoda bando. Kwani lemo. Kwani lemo. To koro idwa tang'onwa bando nang'o? Dong kamane Manie kako dhogi. chweya. Kamane kako chweya. To Shell Mrasta Wadudi. An gima joga kabisa e gari en conductor rito nyaka iparne mondo oduokni change. By the way, Conductor, kaeto gima rach mogik by the way. Conductor nigi change imiya aluf, owinjo bed ni oduoko ni 800. To swing e dho gari, oswing. Ka gari okier molwar motho, ng'a bro miya change na? Dereva. Ng'a bro miya change na? Evidence ionge go, driver kia ni no ni chiwo 1000. Omera conductor kasemiyi aluf, bed e mtoka ka mos. Change na be duokna. Denzel Kate wacho ni kama ting'o chiemo ojoga matek ahinya. Otieno Kotiwa keta kod weche manono e gari. Lini winjo wachno. Nitie ng'ama kete mana gi mbekni moko manono kabisa. Diol. To seche go ing'e ni iol idwa mana yueyo mos irito mana chopo kama idhiye. Aparo ni Nyasaye ka nyalo konyo ji ng'iewo ang'ewa headphone. Ka bas. Kaka headphone Kisechwado e tikete wi. wiyi. Tinindo. Kono an meja kawuok kudho, an gima ojoga mogik en en nyako madwaro to otama yudo. Yaani nyiri ong'awe oko kata seche moko be oonge kata gumo. An awuon naseroga nyako moro ka Kindu, kadhi Kisumo. To nyathi ma nyako ni endi kasero to chako na mana ni ati anto to kan type ne, ni achal mana puodho moro moa dala. Dong bang' mano to omiya namba kasemiye 1000 ni komiya namba. Tindo siko na mana pile ka pile ni aone pesa mar sapa, aone pesa mar lunch, to nosewacho ni ok an class. Lin onge ga gima ojoga ka ng'ato dhoge dum to wuoyo mang'eny. Please lose uru gi jok ma safiri, ni sami safiri make sure ni ting'o gimoro ma mili mili. Aneno ka wantie kod ng'ato e yamo. Ramogi TV, hello. Hello. Mama Twins. Mama Twins ma Migori. Asante sana. Migori orio nade? Migori orio maber. Asegombo mtoto yawa ungi kawuono. Kawuono iyudowa. Kawuono ayudou. Ber malich. Ndisore. Koro an gima joga. Kondakta olil. To samoro rwak mar macha, gidwa nomak nyaka bag nino. Oywa yawa iyudo. Odhi nyaka ne koro gilare. Kondakta weuru lare ji e ndara. Yawa nonene kamotiyo. Kabisa. Sana sana japiko moro nyocha olewo chunya mok adwa wacho. Ni olil olil lawe olil apenje ni baba to iluokori mogik karang'o? Yawa. Ikona wach mapok nokona akone ni ilil. Bas. Apiko nyoka nayudo. Koro kwaru ya idhe to gia oywayo gia tagora e kore. Odhi tima nang'o? Eh. Eh. Ah, waluokre uru. Waluokre uru. Asante sana. Mosane ji adek. Amos ji adek. Eh. Amoso mama na ka nitiere dala Migori cha. Achako amoso baba twins. Achako amoso nyaminwa ka nitie Kisumu, Russia. Okay, erokamano. Erokamano, umora mang'eny. Aneno upile chenro nok baya kata ka onge ot to ayawo simu. Asante sana. Imosnwa twins. Aya. Asante sana. Lin, lakini wach luok no ber ka ji Iwuoye. wuoye. Ing'e kondakta luokri tafadhali. Luokri aluoka. Naneno ga Kisumu kacha ka chon ni iluoko ga nyaka ji gi thuon. Ichuni gi luok kendo irudhi gi bras. Iketo nyaka sabun, iolo pi kuomi. Eh? Iluoko kondakta nikech kondakta dum. Kondakta olil. To kidonjo e mtokni moko tiyudo ka kondakta ler kabisa. Yes. Ochwado nyaka perfume moro. E sani nitie nyaka perfume moko mipimogi. Correct. Dhi imanye moro ikete yuothi ka at least kikalo e dier ji sama ikwanyo pesa. Ah ah. Idung' adung'a mamit. Ok ni ikalo e dier ji to ng'ato miyi pesa kong'iyo kocha. Omiyi kama. Yuothi biliele, yuothi biliele. Tafadhali, Iyudo oyugno. ayuda ni yuoth ng'ane ne oyugno, oyugno. Ochalo- Osechako nyaka golo nyaka ginene ma white. Ochalo Kodera Forest. Golo nyaka luya ma white osiko mana bathi ni apo nyuma tafadhali. Eh. boss. Itang'onwa Kodera Forest nang'o? Ah ah, waluokre uru wabed joma ler. In fact, jo apiko, joma riembo apiko, jacket maduong' to 2 years ago emichwade dendi kama to e toki kae iting'o customer lane. Ing'eni udhi mbele kama to yamo go chien. Koro customer tho. Ah ah, wahinyo jowa jo kama. Waluokre uru wabed joma ler. Eh? Omera kolo imbi lungo wacho siepa. An to ok kendo awacho awacha adier. Itang'onwa Karura Forest. Otang'onwa Karura nang'o? Eh. Gimojoga en ni ng'ato re mtoka kasto koro wan ema wawewa garufu. Pole Yes. sana. Kolo mambo, naitwa Alex kutoka Migori. Nasalamia Kigesh. Otoni mimi kenye inanisinya kabisa kabisa kwa gari. Aneno ka wantie gi ng'ato e amukodo. Halo Ramogi. Kolo. Yes baba. Inade Ratego. Antie maber ng'ata inade? Mosna lin. Akawo kabisa iriyo nade? Ariyo maber. Yes. Ineno ka intie kanye to in ng'a? Omara an Homa Bay town ka amako don Katinda. Oma gimojoga mawang'o iya kabisa. En nyako masungore to osekalo higa 27 to pok okaw. Osiko mana ni ji ok type ne. Koro an gi end up kaka koro gidhi ma dhako maneno ng'ato dich kode ojoga mang'eny. Donge wuoka tindo weu. Ni? Hello? Wuod Katindo weu. Yes. Ok wawinje maler. Akia ni simbi chal ni wuore kanyo ok wawinji maler. Awinji kolo. Koro wachane awinjo ka koro ler matin. Awacho ni donge ato koro maneno kabisa koro joga Homa Bay ka mang'eny. Oh. Ang'o momiyo Lino kuno? Ang'o momiyo Lino kuno wachno? Ok awinji maber baba, chak inuane matin. Adowach ni awinjo ka Lino kuno wachno. Nyako modhi 27 years plus to pok okaw to osiko ni ji ok type ne. Oh. Awinjo koro gimiwachono. En oweyi gi lweny mok mari. Okete gi lweny mok mari wuod wuora. Erokamano baba, erokamano. Musa ne ji ariyo mapiyo piyo. Amoso doli ka ni lek bi lek bi chat kama wane gi week youth week of prayer kanyo. Eh, amoso wadwa Jessa Katinda ka nie boma Nairobi kanyo to gi Boniface gi Diako Wete. Asante sana. Bas. Iwinjo ka Lin ni- e, e wuoth ka ing'e ni iyudo ka nyako moro dhoge wembe to onge. Koro o expect ni in dichwo mobet bathe kaendi in ema ikonye e lweny. Oba wach to onge nguf. Anyway. In gi ote kanyo? Aneno ote noendo mano mar Otieno David Otoni nyathi Nyakach ka nitie tim mojoga saidi. En tim ma kondakta iyudo ka kawo miyo moti to odhiro oko mar mitoka nikech miyo niendi onge pesa mar fare. Aparo ni seche moko kata ka ng'ato ochwanyi dok chien ting'e maber ni inbe in gi janyuol. Ok a support tim niendi. Ka dipo ni onyal, ok nyalre, tafadhali olos kode e yo makare. Kabisa. Koleus tabia machal kamaendi En iyudo gima ni en tabia marach. min ng'ato idhiro oko malit nikech koro oonge fare. En tabia marach. Ok apar ka en tabia To be maber. iyudo ka en pesa moro manono sana ni 50 bob, ni idhiro ne ng'ato 50 bob or 20 bob. Quite unfortunate. Ah, yeah. Omiyo ka intie mtoka tiyudo ka ng'ama miyo itimo kamano to in gi giri moro e ofuko. It is very fair enough. Kiwacho ni oyo weuru madhi obedi tichulo achula pesano. Kamano e kaka iyudo gweth. Eh. Seche moko ipenjori ga niya to kare gweth mang'eny mayudoga giaga kanye nikech kony michiwo gi chunyi maler. Eh, moko biro ga apoya, you don't even expect. Yes. Iyudo ka ng'ato gwedhi agwedha nikech gima nitimo cha. Yes. 20 bob onge gima dhi ketho Ah, e ngimani. 50 bob kichiwo onge gima dhi ketho. Donge? Ah, onge. Wabed abeda joma nyalo konyo jowetegi. Joma wito mine, especially ng'ato iyudo ka dhako en miyo moyach. Miyo mayach to idhire oko en gima rach. Kata jaduong' moti. Kata jaduong' moti. Yawa. Wadhiuru mos conductors. Celine hapa ni mano to Celine wacho ni aneno maler kantie koyo kocha chiemo tawuotho be rachna. Sadi Wuod Maria tuko in from Homa Bay mos na omejo Paulette and brother Ken ma Gibigori massive plus all Ramogi fans asanti sana. John Musiega tuko pamoja kutoka Got Nyabondo Kajulu. Shalini yu wacho ni kolo gima joga ma namba dum to kiwacho to ni nyiew gachi. Gachwa mwanyiewo to onge. Wadwa idho ma to nyaka iluokri aluoka. Donge? Luokri wek luoro pi. Kube pi pi kube ni en ga mana 10 bob donge? Kodhi ahinya to 20. Yawa ba luokri. Kok kamano to dhi luokri e aora. Aora be en Aora be free. nitie dala kanyo Kendo free. free. Kata nam be nitiere. Donge? Janam ong'iyo gi ginene mar nyawadgi. Kabisa. Adhi iluokri e nam baba we kuodo wiji. Chogo mino ero aneno maler kantie Bondo mosna mama na nyuoma kantie Seme Ogelo Vincent agombo tugo e chuodho to Ogelo Vincent koro paro na gima na post nyoro to ji wuoye awuoro pachu richo. Felix Oduro Koth wacho ni litna ndi ni inego ng'ato nikech pesa ne ojoga sana awuoro. Okay, sawa sawa, pole. Joseph Achieng aneno live kantie Kibra kaendi mano endo Lower Karen. Tony Omondi kolo an gima ojoga e gari en mono moko ma nyithindgi ywak e gari to siko mana ni onang' kona nyonya maziwa yako. Fredrick Ochieng ng'ama piem gi gari ng'ama piem gi gari e mor kaka odonjo e gari ochako nindo to mana gi mor, yani otwaro maratari. Ojoge maratari. Lucy Shi from Mole man gi mojoga e gari en ni miyo donjo gi nyathi e gari to nyathi biro bet kuomi to nyathi dum nywok. Gino be ojoga. Okay. Wawe mana gi kanyo aneno ka time orumo. Koso idwa somo achiel moro? Wasomo achiel kasto koro watieke. Mama Martin Ochieng kawuok Ruya aneno Ramogi TV makare kaachiel kod mamana mamano Nyalang'o, Mosna Karan, Joshua Ochola, Bishop Charles Mayoga kaachiel kod Israel CA Kochieng Kating'ore. Machielo en niya, ng'ama dhoge dum to bende ojoga maratari. Mbak ndalo to the world. Asante sana. Aparo ni thoth gima ji mang'eny owacho kawuono adho this. En dhok madum. Kod yuoth Number mabe one, oyugno. king'e ni dhogi dum. To muomi saidi inyalo dhi osuptal nikech moko bende daktari nitie mar mondo mi one kaka nyalo timo ang'o, kaka nyakonyi. Yes. Number 2, wuoth gi tam tam. It doesn't cost a lot. Wuoth gi tam tam. Ineno lollipop gi eki, kata kopogore gi mano, chewing gum. Ing'eyo ang'ewa to in seche te at least dhogi obede fresh kidogo. To wego belo Kabisa. mang'eny king'e mabe ni in gi sinyor mar dung' mar dhok koro iwang'o i kata ng'ama obet bathi no. To kopogre gi mano kakwa anko mano be wawe nyikwa Ramogi Ajwang'. Anko no ok en ready mar piro. Kakwa anti, en anti akubebe anti mane? Anti nishikilie huyu kidogo waol. Wabede uru joma ber. Kamano, wachopo giko mar chenro mar Mbak Ndalo TBT. Mano endo tich ang'wen ma kawuono ni en nyaka Ramogi Ajwang'. Wamor kodi ahinya in kuom kete e Ramogi TV chakre saa 8 ka wadonjo e chenro mar Mbak Ndalo nyaka sama koro watieke kamaendi. Meda bena be kete Ramogi nikech kata bang' kwasewuok kaendi chenro mamoko be biro abira. Omiyo an iluonga ni Kolo Kolo Instrumental nyaka kendo kiny ka Ruoth oyie. Oriti masani. Aluonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach nyaka kendo kiny e Friday edition orit masani. Ngeso tarik 11 dwe mar 4 higani, riwruok mar Kenya Medical Association ka omakore gi Dr. Joseph Aluoch, Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth manono maonge chudo kata free medical camp. Chenrono biro timore e sikul mar Sawagongo High School, Gem ei kaunti ma Siaya. Kochakore saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Yud thuolo mar neno lakteche ma jolony e tuoche mag lak, wang', tuoche mamako nyithindo, screening mag kansa, pimo tuo sukari kod presha e kind mamoko mathoth. Yud chenro gi nono maonge chudo moro amora. Kemilome ni ne ji duto kendo kel jogi mihero. The Free Siaya Medical Camp ka okelni kod Kenya Medical Association gi Dr. Joseph Aluoch to osir kod Ramogi TV kod Ramogi FM. Kelo ni thieth machiegni kodi. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Mokwongo kapok wawuoye financial issues, nyaka ibed gi passion. Kichako biashara nyaka en gi bed gimidwaro gi chunyi mondi. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materi e kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. E chuny weche duto, Rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma waaye gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek ma gin godo. So vijana owuon gin ema onego gichak gi mobilize themselves, gi support each other, one another mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye? Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa ang'wen okinyi nyaka saa abiriyo. An Joyce Oduor, an e jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Jumani e rogo mar nyithindo. Japuonj puonja ni mondo ang'e ndiko. Ndiko ber. Aomera ndiko ber makati gala ndiko ber. Shibon jirgi hana. Dol. For you to become a teacher, a doctor or a lawyer, you must go to school. I'm the true vine, Jesus said so. Knock, knock, knock. Open the door, mommy. I cannot see my school bag.